Kwaya Siaya wadhi nyaka e kaunti ma Migori Nyakwar Mgajwang' kama jodong jo Abamuhoro mayudre e gwenge ma Muhuru e sub kaunti ma Nyatike kaunti ma Migori ochako chenro mar rito kitgi kod timbegi ma sani lal koting'o dhoggi ma Suba ma sani dholuo muonyo. Gikone gikawo okang' ma kama maneno ni nyithindgi ong'eyo kitgi kod timbegi kendo jiwo dho Suba e kindgi kaka George Umalero koa e kaunti no ma Migori. Moko kuom oganda kiti kod timbegi mag moko kuom ogendini ma oting'o mawuok e dhoudi matindo kaachiel kod madongo e kaunti ma Migori medo lal kaka kinde kalo. Dhood oganda mar Abamuhor mayudo e sub-county ma Nyatike en achiel kuom dhood ogendini ma kiti kod timbegi mathoth ma oting'o dhok ma giwacho sani lal. Suba ka wamosore oyawore warayi. Koro ka idwa timo ne ng'ato gimoro marach tiwacho ni ketho kendo thwagama kuma giya. E ketho kiawo ne ketho kiawo. Tiende ni gima ne iwacho, gima ne wawacho chon ka wan e dho kendo cha. E kigambero, kigamboro en kama jodongo bete to poro, poro wach moro iluongo ni e kigamboro e kia bagaka. To dhok en gima ber nikech otweyo ji kanyakla kendo onyisou gimomiyo ne ok inyal tim gik moko kata ninyalo tim gik moko e yo mitimo. Ogandani mar dhood Abamahoro ma kuom higni duto yande wacho dhok mar Suba sani thothgi wacho mana dholuo ka wachore ni chal ka gima dholuo nyaka sani koro muonyo dhogi mar Suba. En dho Suba dhi ka gima olal emomiyo watekie ka wan gi nyithindwa e mesa to wachonegi dho dhum. E kinde limbe mare ogengo mag Miuru, kama dhoudi 12 mag oganda mar Abomohoro odake, ne oyango ni thothgi sani wacho dholuo ma oloyo kata dhood Suba. Thoth jodongo ema pod wacho dho Suba ka rawere Sanja ema ong'eyo dho Suba malong'o. And king'iyo generation monyuol chakre 1980s kabiro mbele ka, most of them gikia kisuba ni. Nyaka kawuono ibiro yudo ka inyuolo nyathi. Wan kata kawuono kidhi dalawa kata mana nyathi Nyathina ibiro yudo ka luonga ni tata. Ma en ranyisi ni dholuo dhi ka muonyo dhoodno mar Suba e kind oganda mar Abamuhuru mayudore e wodno ma Mihuru Bay e sub-kono ma Nyatike. Tinde to chalo mana gima otemo muonyowa ingawa pod wan e iye. Kidhi e pinje modongo iyudo ni ng'eny development kata research mitimo madongo kitimo gi dhok bedo mayot maloyo ka ji ng'ang'ni gi dho jomoko. Washington Somba ma achiel kuom jodongo kaachiel kod oganda mamoko e dhoodno mar Abomohoro wacho ni kind e kind oganda Luo kaachiel kod dhoodno mar Abomohoro ema osemiyo kitgi kod timbegi ma oting'o dhoggi koro lal. Gimoro omadhowa ka ni kendruok. Koro odhi omadhowa ma koro miuru ni ikonge akonga kaka wan koro joma dongo gi ka wabiro ae taparo ni obiro dok chien mang'eny. Nyithindwa onyuomo kabila mamoko to ing'e ni koro mine ema puonjo nyithindo dhokgi. Konyuomo nyaluo, nyaluo biro wacho gi nyathi dholuo. Koro suba ni obiro winje maybe ka wuon gi wache. Jakom mar riwruokno mar jodongo e dhoodno mar Abamuhuru Simon Orondo mane oketi e kom odiochieng' manyoro wacho ni achiel kuom tije madongo ma odhi timo en rito kitgi kod timbegi mar oganda mar dhoodno mar Abamuhuru. Mondo wamany gik mane wan go ma koro oselal. E nyasi ni dikoro nitie e kimila wa kata e oganda wa wan gi e, e, e tugo miluongo ni mbegethe. Ni tinde gigo lal nikech joma ne timogi nolal. Koro mae mwaneno ni wachak wachak waduoke. Bedo kod buge mondik e dho Suba, bedo kod twak kod rawere e ber mar rito kitgi kod timbegi gin moko kuom gigo ma jodong mar Abamohoro koro geto timo. Nane ni bugni mondo ochape nyithindo some mondo ging'e history marwa kaka chalo. Mano lengo mokwongo. Dhowa ni lal ne mon mwakendo gi e sikul kaa. Ke jopuonj mwan go e sikul ka gitegemea lugha adi? Mother tongue ma gitiyogo en dholuo. Buge moko nitiere ma nyathi nyalo somo e dho Suba. Simon Rono ma en jakomno mar Abamohoro ne osidhi e nyasi mane okelo jotelo mopogore opogore ma oting'o jod bura ma Nyatike Tom Odege kaachiel kod apisa maduong' e migawono mar kit chuche kaunti ma Migori Ngire Rose Odhiambo mane owacho ni ber mondo koro oganda koro riti kitgi kod timbegi nikech gintie kod ber mathoth. Wabed gi ker ma jopiny oyiero, ma jopiny ong'eyo, ma ji nyalo dhi kuome kopo nitie weche moko monego olosi, mok onego bed ni dhi ka polis, ok onego bed ni dhi e court. Kata modhi ka polis, pod jodongo gi nigi teko manyalo lawo madhi wuoye maduog ka. George Juma, Ramogi TV, Migori. Oganda onagi e kaunti ma Mombasa ne jobago romo kendo walo jago ma gikone biro telonegi e weche